Modo kendo moluwe yo makare. Ka wadhi nyime, ogai mar duond bura mar People's Liberation Party PLP Martha Karua dwaro mondo oganda jo Kenya omi joma mine thuolo mar telo e pacho ka. Koloso e gweng' ma Kambi Gabra e kaunti ma Isiolo, Karua okwayo jopiny mondo oyier miyo kaka jatend piny e yiero maduong' mabiro kolando mar laro lemono. Mungu akinijalia ile kiti mimi nauliza ni ya urais, na ndivyo kama mama niweze kutunza Kenya vile mama anatunza mboma. Mama hawezi kuacha mtoto hata moja kulala njaa, hata chakula ikiwa kidogo inagawa kidogo kidogo, kisha kila mtu akapata. Hata mtu akupita akipita anapatiwa yake kidogo. Keki ya Kenya tunataka igawe kwa usawa, sio vile inagawa siku hizi. Mumejaribu wanaume siku hizo zote, tafadhali wakati huu jaribuni mama kwa PLP, mama nyumbani, mama kwa shamba, mama akifuga, mama akichota maji, mama kiongozi, mama pres, mama Ikulu, na mutuunge mkono.